jopiny. To kare ber mondo wegi, mondo sirikal owinj pek, jopiny owinj pek, mondo sirikal owinj pek, mondo duond oganda through Azimio mondo winji. Ineno ka nwakalo boycotts machon, Brookside notimang'o? Nowe. To kendo nokelo lit. Mano samore manomiyo Uhuru Kenyatta dok piny mondo chik ite. And so boycott ayiego, to kendo wawacho ni mane chakruok, wan gi Azimio lido wache mwabiro tiyogo. Ta adwa tieko ka wacho niya, Raila nodonje siasa kapod Uhuru Kenyatta onge siasa. Emomiyo ka jo KK nigi problem gi Uhuru Kenyatta to gi chik itgi gi Azimio leader mar Raila Amolo Odinga wacho, giwe kelo wacho Uhuru Kenyatta, nikech an nyaka nche wachak wuoth gi Azimio kuonde mwawuothe. Kata kwadhi press conference, an pok aneno Uhuru Kenyatta. Koro ka un gi gimoro muluoro rugo kaka joma nyocha tiyo together. Thuolo marwa manno kadhe mapiyo piyo. Yes, kapok idhi mbele, we wamula ne gigo mabende kwetha mar kata duond bura mar UDA nowacho odiochieng' manyoro mano kotudore kod ng'anyo mabende notimore pacho kae chieng' wuok tich. Ka bende giwacho ni kaluwore kod gigo mopogore opogore mabende nokethore e pacho kae, mano koriwo nyaka apisi mar UDA e kaunti ma Kisumu. Giwacho ni kweth mar Azimio emonego bedne, kata kweth mar Azimio, duond bura mar ODM emonego bedni chulo